Riwruoge mag jopuonj ywak ni kata bed ni omed jopuonj osara pod ok ochopo e rang'iny marom kod tich ma jopuonj tiyo, kendo kaluwore kod paro mane gichwalo ne duol mandiko jopuonj TSC. E twak marwa kod jagoro mar KUPPET Akelo Misori, thoth dwachgi ne ok ochop kare, ahinya to mago mamulo omenda mambalang' mag jopuonj. Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. Winjruok mane okelo medruok e osara mar jopuonj yare 12 nyaka 29.5 okelo lokruok e bengi. Kata kamano pod nitie ywak ni ok orom kod tich ma jopuonj tiyo. Kaluwore kod riwruoge mag jopuonj, ne gichwalo paro mondo medgi osara kod 50 nyaka 100, ka gikoni nyaka sani jopuonj oketie rang'iny kod jotich moko makamoro ok tich mapek marom gi mag jopuonj. Kendo Salaries and Remuneration Commission nyaka koro tim proper job evaluation, nikech our entry point iyudo ka jogi pod neno ni ginyalo compare wamna gi drepe. I compare jopuonj gi drepe. Koro maendi wadwa nyisogi ni jopuonj obedo jok ma opogore gi drepe. Kata mana basic pay no wadwaro kochakore percentage 50 nyaka 100% mar basic pay. To gimono wayudo kochakore percentage mar 5 nyaka 29. Akelo mane twak kod Ramogi TV oyango ni e paro mane gichwalo e ogirimiti manyien ne gidwaro mondo rango omenda mabalang' kama oriwo mag wuoth kaachiel gi ot duto ma ok omeny kod winjruok mane gibedogo kod TSC. Bende ne gichiwo paro mondo chul ne jopuonj mamedo sombgi omenda mar somo, paro ma bende ok oketie tim. Kaluwore gi commute allowance mwachamo sani en gima nochak chulo 2014 to ma wane 2024. Dalo mano chak chulo 2014 no bech petrol achikende ne en siling 78 per liter. To sani endi osebiro mochuko 188 shillings per liter. Manyiso Teacher Service Commission onego ng'e ni jopuonj sani endi tiyo e counties machalre. Machalo kaka jok matiyo Kiambu, matiyo Machakos, matiyo kata Kajiado. Iyudo ka house rent mantiere kuongo samoro pek malo kata mana vidhi Nairobi. Nairobi nyalo dhi yudo ot Islam. E paro gi te, telo mar KUPPET sayo od bura kuom rem keto dwachgi e bajet mane okal dwe achiel ma okalo. Memorandum of demand no waguro gi tarik 31 moro 10 mokalo kaluwore kaka chik dwaro. Tineno ka jogi no ling ma giluongo wamna juma achiel mokalo ka ginyisowa ni ginyalo miyowa gimoro. To sama giluongowa ka budget to nosetim, to kendo waneno nikech wafollow budget proceedings, waneno ka budget ne ok oketo gimoro amora mano wakwayo manyiso ni ne chalo ka gima parliament ne wigi owil gi dwaro mar jopuonj. Moko kuom paro ma ichano rangi kod winjruok manyicha obedo oriwo loso kaka jopuonj biro idho ngas mar tich maonge luya, twak ma ichano ni biro rumo higa manyien dwe mar 6, weche mag okumba mag rito anyuola poni japuonj onindo mano group life cover bende ibiro ketie twak ka omenda oyudore. Judith Omondi, Ramogi TV.